Ni kendo kuma koro kwayo okoro ogolne anyuola mantiere kod oganda mantiere gi ng'ol mar winjo mondo ne ni oganda go yudo tegruok mag timo tudruok kitiyo gi ranyisi kata sign language. Grace Ochieng, japuonj maduong' e skund jogo eko ma bende onge kod yore mag winjo ma Nyandarua e kind jotelo mamoko kachiwo twak e kinde nyasi mar dhialo odiechieng' oganda mantiere kod ng'ol mar winjo e piny ngima. Olero ni okang' makama biro bero weche mag tudruok. Gimedo gwenyo sirkal mondo oneni omedo chiwo thuolo mag tije sirkal ne oganda ma osomo weche mag timo tudruok gi ranyisi. Gitieko ka giseyo jonyuol mopando nyithigi e udi wira ni gintiere kod ng'ikni e chwech gino mabende monogi yudo kony. Kuna watu wako na ulemavu wa kusikia, hawana shida yote, ni tu hiyo ulemavu na hawafai kutengwa katika society. Tunafaa tujue kwanza lugha yao, inaitwa Kenya Sign Language, na lugha hili tujue tukienda sokoni, hospitali, kwa polisi, kotini na any other services that can be given to them that they can need.